Tuke odiochieng' ma kawuono weche mag tuke osebedo kod liet. Jakom klab mar adhula mar Kakamega Homeboyz Cleophas Shimanyula wacho ni klabno ok bi kawo okang' moro amora e wi chila mamino jagol margi Patrick Matasi kotenore kod weche mag loso duoko e tuke nyaka chop tim nonro tieki kendo yang duoko. Kotwak kod jofwambo e apise boma ma Kakamega, Shimanyula wacho ni seyogo pok onon kendo adier margi pod ok ong'ere. Mano nyiso ni gionge kod ratiro mar kawo ne okang' moro amora. Olero ni chakre Matasi ne riwre kod klabno, osekawo ting' mare kaka jagol gi pek mowinjore kendo pok gineno rach mare. Ona hii madai ya Matasi tangu jana kwenye mitandao, video zikicirculate na kufikia asubuhi maswali nimepigiwa tangu jana, masimu zimekuwa mingi. Kwangu nasema kwamba Matasi kwetu sisi hana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake tatu. Mimi siwezi support match fixing, na mimi kwa Kenya mzima mimi peke yangu ndio ule mtu ambayo last time nakumbuka wachezaji watano walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower, nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu watu wakaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli hawana makosa. Nimesema kwamba mimi nataka mtu akuja na evidence atuambie kwamba Matasi alifix hii game na hii game alifix kama ni Kakamega Homeboyz na labda timu fulani, tujue ni timu gani alifanya. Kama ni kwa Harambee Stars, Matasi was the best goalkeeper. Na kama kuna makosa inapata watu, kweli makosa inaweza na sisi tunamtetea, makosa inaweza kwa sababu ni mwanadamu. Kama kuna yule ana evidence ya kuonyesha kwamba alifanya hiyo makosa, achukuliwe hatua. Na watu wanaweza kuchukulia hatua ni federation ama FIFA ama CAF, sio tutoka Kakamega. Na mimi naambia kama Wakenya wote, na nafikiri kwa watu wengi wataona wakiona hivi, sisi mchezaji ako mazoezi na tena